Kaka tich ang'wen ka tich ang'wen wantiere kod kidieny mar gin kanye kendo wago sigana. E chenro mar gin kanye odiochieng' ma kawuono kawuono amenyo ni jaod bura machon ma Migori Henry John Okwanyo. John Okwanyo ne en achiel kuom jood bura ma otiyo e od bura kendo kaluwore kod tich mare Okwanyo nochamo nyadhi e dongruok moko kaka gedo mag skunde, gero apaya maduong' matudo Migori kod Tanzania, gedo mar college ma Migori e kind mamoko. Jata chenro ni Walter Nyambaga miyowa sigande. Mano koro ibudho godong' wadgi Joseph e Brikale, wuod mon mabeyo. Wan wabudho wadgi akel kwe kanyamoro ma Jagata. John Henry Okwanyo ne en jasiasa mane omoko taya kendo liel e Migori yare higa mar 1993 nyaka higa mar 1992 kaka jaod bura. Wang'elo ng'wech nyaka e kaunti ma Migori e gwenge mag Oruba kendo wayudo rwak mar bilo wach kod familia mare. Okwanyo nochako sombe Nyamome kendo sudo nyaka Kisumu mar somo bedo laktar. Mzee nodhi Nyamuomi Primary School, kowuok Nyamuomi Primary School odhi Kisii Government School in Kisii, Kisii Government School. Kowuok to odhi Medical School in Nairobi, matinde ji luongo ni Medical Training Center. Chon en medical school. Koro notimo course miluongo ni radiography. Okwanyo nochako tije kaka jachuo sindan kure. Koro koa kanyo to odhi otiyo King George Hospital, ma koro iluongo ni Kenyatta Hospital, ne en King George. Ka chako odhi Nyanza General Hospital. Okwanyo nodirore e siasa kondelo manie Karaya kendo yudho kom mar Alensi mar South Nyanza mangima. Mano ema noweyo tich mar sirikal, koro odhi obedo kansila. En kansila mar Nyanza, South Nyanza mangima, ne en kansila. Mano ema nochake siasa. Koro gik 1963 to koro odhi e bunge. John Henry Okwanyo nonyodho higni 20 duto kaka jaod bura chakre higa mar 1993. From 1963 obedo mbunge mpaka 1992. Lakini samoro no obedo oko, owuok oko, obedo oko, owuok oko, lakini obedo e bunge mar higni 20. Higni 20 ka en mbunge. Koro ko tieko, of course, obedo gi parastatals. Ne en chairman mar parastatals mang'eny kapok no Nyasaye okawe. But otherwise, skunde manochako, mostly second schools mang'eny nochako. That time gimiluongo ni Uriri constituency ne mare, South Kadembe ne mare, to gi Suna te. Sani gin gi sani gin four gin constituencies ang'wen. Yeah, to chani ne gin kendgi diere no mane nitiere to ne gionge pesa mar CDF ni, mano ne gionge. Koro notiyo mana gi msara emochako go skunde, nochako second schools 7. Okwanyo ne jakanu mondiek kendo koyo mag jok makwedo sirikal ne ok chame. Ndalo na nene KANU, en ok obedo opposition, nene KANU. KANU emane tawala chieng'no. Okwanyo ne wilo mana lembe piny owacho kaka jatend migepe. Koro en obedo minister mar commerce. Kapok obedo commerce, kane tho Tom Mboya notho, ing'e ni obedo assistant minister mar foreign affairs matin. Ema bang'e koro owuok e parliament kendo ochako odok 74. Bang'e ndalo Moi koro obedo minister mar commerce, obedo minister mar energy, obedo minister mar regional development, ochako obedo minister mar water. Mane en energy cha, area karibu te mane Suna ka gi Kanyamkago no make sure ne no keto ni nitiere stima kata nyaka sani. To gi barabara bende, lam madhi Sirare no, ndalo mane en e parliament no sukuma ma nyaka olos chon. 1971 ne wachako neno lam iloso. Okwanyo nolombo Mwai Kibaki mondo giger osiptal maduong' ma Migori Level 4 ma sani konyo ji e kaunti ma Migori. Notimo gik mang'eny kata mag health go nofuatilia gini ng'ane 1974 ka ng'ane ne minister mar health Kibaki. Kibaki nobiro ka mo upgrade hospital ma Migori ni ndalono 1974 health centers, hospitals manitiere area ni yote. Kaeto gima koro iluongo ni Rongo University macha iluongo ni Moi Institute of Technology en manochako motimo harambee mo make sure ni obedo institute koro bang'e no emobedo Rongo University sani. Min ode, Leonora Onyango konowa ni welo ne pong'o dalane kendo ne poto to kendo ne gia ka gidolo kumbo. Ne gibiro mang'eny kabisa. Okinyi sa 11 gisechako donjo. Moko donjo otieno. Moko iwinjo mana wer ka mwalo. Jolejo. Ji dabal. To nwatemo rwakogi maber. Wachore ni kata jotelo moko wuor kanyang'au. E dalane ne en jalno mohero welo. Nober nojachiwo. Kata jodongo nomiyo lewni. Lepe oyiero negi. Omiyogi. Nohero ji kabisa. Jomoko kwaye fees mag nyithindo. Be naneno kochiwo. Kane otiyo, ng'ato kodhi ire, oro ne kony. Kata nyathi, nyalo kawo nyathi ng'ato morem, onyalo puonjo. Okwanyo ne jadongruok kendo kanise to kod sikunde ochame nyadhi. Koro tok pacho ka ne nitie tabu, ji madho kong'o ma. Koro onyiswa ni dwa ket kanisa tok dalawa ka. Ka to wayie. Anya paro sikunde mang'eny mogero. Ogero kamoro ni Nyabsawa, kamachielo Kadika, Bware gini, Bware. Michael Biko wacho ni owadgi ne jasiasa man kod riekni mag biye ema ne konye e siasa. Kaka naneno ka ji campaign, gik ma sani naneno ka nitie pok maduong' ahinya. To kane gidhi campaign, sama gidhi campaign yo Kadem kocha, nikech Migori ne noriwo Kadem gi Kanyamkago gi Suna. To Guda ne rawo ne jaduong' Girango ka, ma gimeth e mesa achiel kaka wabet ni, ma gimeth ka gigo mbaka. To Guda we gache ka, to giidho gach jaduong' ema gidhigo Kadem. Gidhi campaign, nok en siasa ma ng'ato keto mare buche moro yore moro yore, ne gibedo e forum achiel. To ng'ato chako wuoyo wene wadgi. To siasa ma sani neno ma kigoyo ka mar ayany ni ne onge. Ne en ma siasa mar getruok. Ng'ato wacho, ok owuo kuom wadgi ayany, owacho ma gik modhi timo, ne ok ji dhi e campaign gi ludhe ma sani aneno ka idhigo gi. Ne en anena siasa mar mor. Ka giduogo gia kanyo gichak gibedo e mesa achiel, gimadho chae kanyakla. Michael lero ni jamna to ne onge kindeno mane oganda riedone mak mana ni ji ne lore wach. Kinde cha ng'in mokwongo ne gin mag oguda ji ariyo. Ka siasa ochako ne onge siasa, jo siasa ne ok gichung' ji mang'eny. Ne gichung' mag oguda ji ariyo. Koro ka gichung' to gi campaign, to wach mo mar gik matinde ipogo sani kia ji otedo laini pogo pesa ne ok ane ka nitie. Nane ka en mana wach ma iwacho awacha gi dhok, to ng'ato lo mana wadgi gi dhoge. To ok ni kia ng'ato ong'iewo ji gone kura. Koro sama ne osegone ng'ato kura ma ng'ato odhi, eka onyalo gone ji erokamano gi gimoloso e dalane ji biro to chiemo, ji ogone ji erokamano. Wan Okwanyo John ne konyo gimoro amora. Kata ionge ot, kata ionge nanga mirwako, okelo gimoro amora. Maragonde ne biro ka, en nohero ng'ato ang'ata. Kobiro chieng' mobiro moa Nairobi, kochik ni jowiga biro kod jowiga to kod jo Bondo. Mano to Wakwera kod Wasimbeti ne biro ga. Kod Kuria ne biro, joge mita Nyakbanda. Ne gibiro ga ka nini mano. Nokwongo mane noseyudo telo, jodongo ema nochako go. Familia ne wacho ni kata doko ni ne okedo kamano, onge kama ochake nyinge kaka yor dhiale. Anyalo wacho ni joluo gi josuba ogi ogipar jok mane osetiyo matek kaka e Sunawa ni kata Kanyamkago kata ing'eni jaduong' notiyo ne Kanyamkago notiyo ne gine Kadem to onge gimoro manigi nyinge sani onge. Wan kaka familia nwagolo eka 2 mar land e primary school moro miluongo ni Nyailinga. Koro sama ne gidwaro land giloko nying Nyailinga koro giluongo ni John Okwanyo Primary. Kane wamiyogi land ma giseyudo ma gi make sure ni wase transfer negi, gigolo nying from John Okwanyo gichak giketo Nyailinga. Koro mano timore e Luo ka gi jo Suba ka. Joma chon mosetiyo madongo projects go ok ginyal keto nying gi, ok giketi kata mana e street moro amora mag town maduong'. Kata John Okwanyo pok gimiyo, ok gibi miyo kata secondary school onge. Ang'egi to ok en mana ka, en joluo piny Luo ka. Nying gi olal alala mok inyal winjo. Kama ne oike e Nure olosi to pok otieki kendo dwaro nitiere mondo sirikal ochwalie lwete mar bero kanyo. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chenro chakruok nyaka giko. Ageno ni achuti mathoth kuom Henry John Okwanyo. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano koro ibudho godongo wadgi Joseph e Bekale, wuod mon mabeyo.